RAMOGI wageno nurio maber ine wang sai chenro maro marangich welo maeka mokelo ni weche manyien na nyinga Trevor Ombija jandimo panga janyakachi neno Ombija taya nyakwar guok kocha pesa kudong dala bich kende to die yero magi weche manyien mawan. 90% of them have already been distributed to the various constituencies in the country. Utese duto magluto mbulu koro sechope pacho kaka IBC yango ni chenro mar keyo gibe koro dhi nyime. Siasa mar manyo telo mar Kenya jiwore ka jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta bende kawuono koro limo gwenge ma Kisii ne jiwo jopiny mondo bi olut ombulu. Nyalo bed ni nitie gimoro mong'emo wan ka wakia. Mondo nyiswa wane kaka wanyalo correct gima kamano. Gavana ma Kisumu oseyo milome mar mbetre mar Amerika majiwo jopinygi ni kik gidhi Kisumu e kindeni. Amerika to lero ni milome no ok nyis rach mora mora. Warwa kwe chenro ni nyikwa RAMOGI jaloko marwa en Winnie Adoyo nyar Kanyada. Inyalo tudori kodwa ya 2600 kata we mbui ya Trevor Ombija RAMOGI TV KE mane kaka inyalo yudo. Wachaka ni weche manyien ni IBC medo kaso chenro mar tero gige goyo ombulu ne gwenge mapacho kaendi. Otese mag ombulu mar jatend piny Kenya owinjore chwale gwenge mopogore tarik 5 gi tarik 6. Kaka Walter Nyambaga leronwa biro chuno IBC ni koro gitigi ndege chwalo gige goyo ombulu e gwenge mani mabor. Kaka yor timo ikruok makare, dul mar IBC la rekod samare chope wange ikruok mar yiero maduong' tich ariyo manyien, kendo dul no ne yango ni otese mag yiero jalar content piny Kenya chopo pacho ka mogik kawuono ka chenro mar chwalo otese mag luto ombulu mar content piny Kenya owinjore otim tarik 5 kod tarik 6. Non-strategic materials, that is ballot boxes and all those other materials, 90% of them have already been distributed to the various constituencies in the country. We have not distributed any presidential ballot papers, and you are still receiving. The last bunch is supposed to arrive this evening. By 6, all the materials will have reached, all the ballot papers will have reached to their destination. Wanderi wacho ni atamalo prochiko mar otese mag goyo ombulu osechwale gwenge mapacho ka kamago gin otese mag kombe mopogore ka opogore gi mar content piny Kenya. Governors' ballot papers are the constituencies. We have distributed 368 ballots of senator ballot papers. Distributed so far is 2,053. And these cover that 5 counties and 216 constituencies. IBC chano tiyo kondeke chwalo tese gwenge manyamburko ok nyal chope mapiyo kaka Wajia, Lamu, Isiolo kod mamoko. Bende ne okete ler ni kambi mar posta ema omiyo rak mar chwalo tese mag luto ombulu. These are the areas like Wajia, Garissa, Mandela, Turkana and Lamu. Those are some of the areas we are here lifting. So these areas is whereby it may be difficult going by road because of the security situation in that area. Dul mar IBC ochano chwalo tese mag luto ombulu kuonde mag luto ombulu nyaka tarik 6. Dulno lenigi biro tiyo kod ndeka la papre chwalo tese kuonde ma pek nitiere chope kod nyamburko. Walter Nyambaga, RAMOGI TV, Nairobi. Riwruok mar jotend kanisa kaachiel gi bishobe ne obago lamo ne duol matayo yiero e pacho kaendi men IBC e kinde ni maduol no ikore ne yiero maduong'. Jotend kanisa onyiso yie margi kod ikruok mar IBC mar miyo jo Kenya yiero makare. Kaka Chris Owino lero, jakom mar IBC Wafula Chebukati to kwayo lamo ne kinde ne apisa mag IBC to gi anyuola gi bende. Kaka ndalo medo kwanore, jiwruok medo donjo ne duol mar IBC mondo bi ota yiero mabiro e yo makare. Jodolo mapacho kae bende oketo IBC e lamo e yo makende e nyasi mane obagi e Bomas of Kenya.
Jodolo go mawuok e kanise mopogore opogore opwoyo Wafula Chebukati kod kweth mare e wi chenro mag ikruok ne yiero mar Tich Ariyo juma manyien. We are confident, and we are saying this one more time, that the IEBC is up to the task and that we can all work together to give Kenyans peaceful, free, fair and credible elections. It is our fervent prayer and hope that the entire team within the IEBC will remain united, working towards one goal. Kata kamano, jodolo go oriwore kod oganda jo Kenya mamoko e kwayo IEBC mondo bed kamiyo jopiny, jochung' kod joneno mag yiero ler ma kinde ka kinde e wi chenro maggi. In addition to the daily briefings, we urge the Commission to intensify public communication to enhance the knowledge and capacity of the people so that they will participate effectively on the day of polling. Kaoloso e romono, jakom IEBC Wafula Chebukati okwayo lamo makende ne jotije mag IEBC kod anyuola maggi ka bende gisingo bago yiero ma onge chochni. We pray that you pray for the Commission to remain strong and the decisions we make full of wisdom and acceptable to all. We pray for the staff. Please pray for the staff of the IEBC. Jakom no mar IEBC okwayo jogo madhi bedo kod ng'ur e wi duoko mag yiero mabiro mondo bi ochwal ng'ur ma kamago e nyim doho kar muocho tulo. We have over 16,000 candidates in this election, of which they are all competing for 1,882 seats. So you'll have a team of about 14,000 who will, may accept results or may be unhappy. And the role of the church then is to encourage them to use the mechanism available, dispute resolution through petitions, as opposed to inciting the citizenry to violence or other forms of protests. Ting manie nyim IEBC en ting maduong' kendo jopiny kaachiel kod josiasa ikwayo mondo sir lwedo IEBC kaachiel gi keto gi e nyim Ruoth Nyasaye mondo konygi timo yiero maduong' mabiro e yo ma ohuyanga. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ikruok koro sani dhi nyime e kaunti ma Homa Bay, ndalo 5 kende ka piny Kenya dhi e yiero maduong'. Duol mar IEBC e bade ma kaunti no dhi nyime gi keyo otese mag luto ombulu e kuonde chung' ute buche 8 ma Homa Bay. Ali Abich ne oluwo kaka chenro no dhi kendo miyowa ripod no. Ikruok sani ni ongala mamalo e kaunti ma Homa Bay ka duol mar IEBC kod tend arita kwe e kaunti no dhi nyime kod keto okenge mowinjore tielo mogik mar neno ni yiero maduong' obi odhi e yo mowinjore. Okinyi ma kawuono otese mag luto ombulu mag jochung' 5 kochakore kom mar MCA nyaka kom mar gavana ne odonjo e sto mar IEBC manie kar ombulu e skund yewuoyi ma Orero e kar chung' bura mar Angwe. Ka otese ma kamago bende dhi nyime gidonjo e kuonde chung' ute buche mamoko mayudore e kaunti no. Apisa mar IEBC ma ochung' ne yiero kata returning officer mar Angwe ne otelo ne apisas mamoko e rwako otese mag luto ombulu. This morning I've just received ballot papers for 5 elective positions for governor, senator, county woman, member to the National Assembly, member of National Assembly and MCA. Okonege korene chenro mar yiero mibago Tich Ariyo juma manyien ka okwayo jogo ombulu mondo bi wuog oko ka rombgi mar yiero jotelo ma gidwaro kochopo chieng' yiero. Apisas mag arita kwe bende wacho ni yore mag arita kwe ne kare kendo giseketo okenge mowinjore mar biro neno ni jogo ombulu obedo gi ratiro mar go ombulu maonge tulo kata ng'enge moro amora. We have been staffed and equipped accordingly to ensure that all Kenyans who are registered as voters to come out in large numbers on 9th of August.
very early in the morning, come out in large numbers, don't fear anything. Magi timore ka jochung' malaro kombe mopogore anya to kom mar gavana kama oting'o jachung' mar ODM Gladys Wanga kod Evans Kidero ma kochung' kod wuon bura mora mora otedo e kampen mag-gi ka gimedo lombo jogo ombulu kapok oloro ayanga chenro mag kampen tarik 6 dweni. County ma Homa Bay kod kwan jogo ombulu 551 kod 71 mabiro dhi go ombulu e tesende mag luto ombulu maromo 1228. Ndalo 5 kende to piny Kenya dhi yiero mibago tich ariyo juma manyien. Duol mar IBC dhi nyime kotemo ikruok e county ma Homa Bay ka maneno ni chenro mag yiero odhi makare tich ariyo juma manyien. Magi e kigen mana moko kuom otese mag ombulu masani koro IBC keyo e kuonde chung'ute buche mopogore Homa Bay ka maneno ni chieng' yiero obedo makare tich ariyo juma manyien. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kore wi wach mar ikruok mar yiero wadhi nyaka e kaunti ma Migori ma twak kod jafwambo maro men Jojuma mondo lernwa ni kaunti no chal nade kod korka ikruok. Jojuma nitiere dala mar Migori. Juma oimore bwana, geno ni dhi maber. Ikruok chalo nade Migori kanyo? Awinji maler county ma Migori wantie maber. Ma county number 44 en county ma bende nitiere kod kach bura maromo 8 moting'o Nyatike, oting'o Sona West, oting'o Kuria East, oting'o Kuria West, oting'o Awendo, Uriri kaachiel kod Rongo. Kabende county ni nitie kod ward maromo 40 duto mabende chenrogo mag ombulu koro dhi timore e yiero mochand tarik 9 mar 8 mar higani. Nyaka sama wuone list ma wuok kuom duol mar IBC yango ni e county ma Migori jogo ombulu duto romo 469 kod 53 kabende kuom kwan gi 34 gin jogo mabende niki okete twech mopogore opogore e kuonde twech e county ma Migori ma ibiro mi thuolo mar gombulu mabende koro chan igani. King'iyo county ma Migori mangima kuondego mag luto ombulu kata polling station duto mantie county ni mabende oganda biro chopi mondo koro goyo ombulu gin mago maromo 117 kanyaka sama wuoyni bende jogo duto malaro koy mopogore opogore e county ma Migori ka ochakre kom mar MCA nyaka komno mar governor gin mago maromo 378 nyiso ni magi ema biro chopo kata magi mabende oganda biro bedo kod thuolo mar dhi gone gi ombulu kendo giyier ng'ama gidwaro. Kwa dhi e komno mar governor e county ma Migori nyaka sani wantie kod jochung' 9 malaro komni. Komno mar senator wantie kod jochung' maromo 3. Ka komno ma woman rep wantie kod jochungo maromo 6. Magi moko kuom jogo eko kata moko kuom jolar kom pogore opogore ma nyaka sani koro oganda dhi yiero e county ma Migori. Nyaka sama wuone chenro mar luto ombulu kata motend luto ombulu osebedo kadhi nyime iko osebedo koni gi koni ne atendarita kwe kaachiel kod duolno mar IBC. Odiochieng' manyoro kod ndalo achiel mokalo nichwa neno ka duolno mar IBC ne otiego jomiluongo kaka presiding officers kaachiel kod jolupgi. Nyiso ni jogo madhi chuni chenrogo mag yiero ni e kuonde mag luto ombulu kata polling station ma kwan gi duto romo 200 kaachiel kod 34. Kabende odiochieng' mar tich abich mar jumani duolni mar IBC dhi chako tiego karende kata clerks e county ma Migori mangima maromo 6,102 magi madhi ng'iyo chenrogo mag luto ombulu e kuonde mag luto ombulu mopogore opogore e county ma Migori. Ka opogore kod mano duolni mar IBC nyaka sani koro oselando ne gintie kod ikruok e kuonde duto. Nyaka sani waneno ka okinyi makawuono ka chumbodo marongo kaachiel kod manu mauri nosido otesego mag ombulu. Kabende mogo dong' 6 no wadni nyaka sani chenro mar kelo otese kuondego nyaka sani koro dhi nyime. Kabende geno chieng' makiny kuonde modonge dhi yudo otesegi mag ombulu. Duolno mar IBC oyango ni nyaka sani e chenro mar gombulu madhi timre ni tendarita kwe bende koro gitiyogo machiegni ka e county ma Migori mangima obila mabende romo 2,124 duto idhi kore kuonde mopogore moting'o kuondego ma igoyo ombulu miluongo kaka polling station kaachiel kod kuondego ma ikwane ombulu ma idendo kaka tallying center. E county ni wan gi tallying centers 9 ma oting'o mag 8 mar Kachumbuda kaachiel kod achiel mar county makar county kanyo en kama bende ombulu mar komno mar governor, kom mar senator kaachiel kod mar women rep ibiro kwan kanyo. Kabende kuondego obila maromo 20 idhi kete kuondego ma iriwo ombulu ma idendo kaka tallying center. E gwenge machal kaka mano mar Migingo mabende en achiel kuom kuondego mag luto ombulu e county ma Migori nitie kod jogo ombulu maromo 49.
duol ni mar IBC ne oyango ni bende chenro mag ombulu idhi time migingo. Kabende nyaka sama wuene kor lwasi kata mana tudruok nyabedo mok ber kono. Gin tiere kod simo man tiyo kod lony manyasi mitendo kaka satellite phone. Mabende idhi tigo en ni koro duoko owuok e gwego mag migingo ka ioro Nairobi. To ka opori kod migingo duol ni bende wantie simbe mamoko ang'wen matiyo kod lony manyasi niluongo kata satellite phones. Mabende koro gidhi tiyo godo e chenro mar gombul mane duoko ka wuok to ore yono mapiyo piyo. Kabende nyaka sama wuene apisa ni wacho ni ikruok oseket makare. Magima koro dong en ni oganda koro nyaka bed koro kendo ikre ni yiero mabende biro ni. Odiochieng' ma kawuono ne wawuoyo kod apisa no mochune yiero e kaunti ma Migori, Ben Museti. Mabende ne obedo kod twak kod oganda go jokanyo go mag fwambo kani ichiwonwa ler ka otende kod yiero bende ikruok bende nyaka sani koro oseketi. Adwa ni mondo koro wawinj kaka no watwak kod apisa ni okinyi ma kawuono. For the purpose of declaration of results, we will follow the journey of result transmission from the polling station to the tallying center. At the constituency level, the returning officer will declare the winner for the member of the National Assembly and the county assemblies. As the tallies will indicate, and these tallies will be done in public, so there is nobody who is already ahead who will be announced. So those rumors are just campaign gimmicks. Mano duondo apisa ochuri duol no mar IBC county migo ka olero kingo bende nyaka sani goro giseketo. Ler ma bende ne omedo kelo en ni koromo tarik 7 mar dweni gidhi wuote kuondego mag luto mbulu duto e kaunti ma Migori mangima magin 1,017 mar ng'iyo ikruok kata keto ikruok makare ma oten tarik 8 ma bende koro gigo mag ombulu ting'o tese ibiro chwali kuondego mag ombulu. Kabende kuok e kaunti ma Migori wamedo dhi nyime mar ng'iyo ni to chenro mar keto ikruok makare ma otelo ne yiero ni chalo nade. E kinde machuok mokalo ne wawuoyo kod jatend obila e kaunti ma Migori bende ne olero ni kuondego ma ikwane ombulu e kaunti ma Migori japiny mabende nitie kod lesen mar bedo kod bunde ok bi yienegi mondo gidonj kod bunde gigo e kuonde ma ikwano ombulu. Gibiro chopo kacha timiyogi kama koro gikane bundegi kaka achiel kuom yo mane weche mag rite kwe koro bete kuondego mabende koro ilute ikwane ombulu e kaunti ma Migori mangima. Weche mag kampen nyaka sani dhi nyime ka koro dong' kinde machuok ka josiasa wuotho koni gi koni ka geno margi en ni mondo koro dhi omigi thuolo mar telo. Yiero bende nyaka sani koro chan tarik 9 mar 8 mar higani. Wabiro medo bim mathoth ka otenore kod ikruok mar duolo mar IBC e kaunti ma Migori. Bwana George yie ni weche mag Migori tiwinjo bwana. To jogweng' to wacho nang'o? Giikore mar gombulu. Nyaka sani oganda mathoth masiwuoyo wach ni koro giikore mar gombulu. Ka bende wasebedo kwachope e romo mopogore opogore ma olos kod romo mopogore kaka mago mag kanisa. Ka gin kwayo mar gima duong' en ni wechego mag kwe koro bed makare kaunti ma Migori. Kamano e gombo margi ni kamano nyalo timre to gidhi bedo kod thuolo makare mar jotelo bende nyaka sani koro degier mondo koro telnegi e yiero mabiro ni. To George kwatieko ni IBC be wacho ni gige mag go ombulu atamalo 90 osechopo e gwenge mopogore opogore mana mar jatend piny Kenya ma pok gichako ore gwenge. In biseneno moko kochopo piny dala mar Migori kanyo? E twak marwa kod apisa ma otelo ne duol ni kaunti no yango ni odiochieng' ma kawuono mana ka chubudo 2 kende ema osido tese ng'iso ni 6 duto e kaunti ma Migori. Koro ng'iso ni atamalo 90 miwachono nyaka sani koro pok ochopo. Koro wageno odiochieng' ma kiny gik mitiyogo e yore mag ombulu moting'o tese koro biro chopo mondo koro oganda bende onegi. Ka bende nowacho ni samoro amora ma gichopo e kama koro idhi goyo ombulu idwa ni kata jogo mochung'ne josiasa mopogore kata agents onego chop kacha mondo koro yangi ne mag gik mosechopo mondo gibed kod adieri e yiero bende koro biro ni. George Juma, erokamano bana. Med keto wang'i Migori kanyo wabro biro iri mondo wang'e ni yiero dhi nade. Mano jafwambo marwa George Juma ka wuoyo kodwa achiel kachiel koa e dala mar Migori wacho ni gigo pok ochopo maber lakini girito. Koro wadhi e yore moro machuok koduogo to pod wan gi weche moko manyien moda ng'isou ka kanyo to wadhi e weche mag tuke nyaka Black nitiere kae kik dhi mabor ahinya. Oya, twende. Oya, twendeni. Kupotea nayo. Twendeni bana. Ni wakati wa sisi wa mama. Ni wakati wa kupunguza bei ya stima. Oya buda, twende. Buda, twende tukashukishe bei ya mafuta. Twendeni bana. Oya majamaa. Twende.
Bei ya chakula kimepanda. Na ndio maana sisi sote tunaenda kuishukisha. Boss, siogope. Ngoegi, eh? Maji kwa kila boma. Bei ya unga ishuke. 6,000 mfukoni. To make all this happen, get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Sharon Ongao, Kaan Nairobi, Ma, Ramogi TV. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Historia ya siasa za taifa la Kenya haziwezi kukamilika bila ya kutajwa kwa jina la kiongozi huyu jasiri, mzalendo, muadilifu na muaminifu, Raila Amolo Odinga. People of Kenya have said that they want to see change. Ni wakati wa mwamko mpya, wakati wa Kenya kuwafikia azimio la kuwa na pesa mfukoni, wakati wa kupata baba care, kupata kazi kwa wote, uchumi kwa kina mama, kupata elimu ya bure hadi chuo kikuu, na ni wakati wa kufukuza njaa kwa kuimarisha uzalishaji chakula, upatikanaji wa maji na ajira kwa vijana. We are going not only to assemble but also to manufacture primary products here. We are going to manufacture electronic products here. Haya yote yanawezekana naye Raila Amolo Odinga, kiongozi mwenye azma, msimamo wa kuunganisha Kenya pamoja. Kwa hakika inawezekana. Kisumu kaka unyalo paro kane wakao loch 2017 ne wayudo ka Kisumu ne rach kabisa, dongruok duto ne ochung, ne watiyo matek kendo wasetimo kaka ne wasingoni. Waseloso yore, pi maler wasekeyo e kor gwenge atamalo 75, taka makachok wasegolo duto te, kuonde thieth mang'eny oseger kendo konyo jopiny. Wasebero sekta mar sombo nyithindo chakre ECD, kama wasendiko jopuonje maromo 665 e yo maongirore kata permanent and pensionable. Scholarships kod bursaries ne nyithindwa mariek wasechiwo $609 e bwo higni 5 kende. Tich pod ng'eny kendo en mana Profesa Peter Anyang' Nyong'o ema nyalo tiye. Akwai mondo igo ombuchi ne Profesa Peter Anyang' Nyong'o kaka governor kod Raila Amolo Odinga kaka president kod lange duto te tarik 9 dwe mar 8. Wasetimo wadok tim. Shabiki Jackpot bao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 20,990,510 shillings. Shabiki Jackpot bao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number 416. What does inawezekana mean to you? Inawezekana inamaanisha elimu ya bure kwa watoto wetu. Kwangu inamaanisha matibabu ya bure kwa kila mtu. Inawezekana to me means 6,000 Kenya shillings to poverty-stricken families. Inamaanisha kupunguza kupanda kwa bei za bidhaa. Inawezekana means a corruption-free Kenya. Inawezekana inamaanisha job creation kwa sisi mayouths. Support ya biashara kubwa na ndogo.
ufufuo wa uchumi. On the 9th of August, let's all come out, vote Azimio, vote Baba na Martha, and see our country conquer all the challenges we are facing. With Baba na Martha, inawezekana. Orwako kendo nyikwa Ramogi kwa dhi mbele ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne otimo romo kod oganda ma jo Abagusi kokwayo oganda no mondo sir lwedo jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga e lek mare mar bedo jatend Kenya. Uhuru wacho ni Raila ni kod chia mar tich kendo en kende monyalo kelo dongruok Kenya ka komiye thuolo mar telo. Crispin Otieno nigi ler mar wachni. Ekaka weche ne chal e kar par mar jatend piny e kaunti ma Kisii. E kinde mane jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ochopo e boma ma Kisii mar romo kod jotend Abagusi kaachiel kod jodak mamoko ma Kisii. Jatend piny otiyo kod thuolono mar kwayo ombulu na jalar kom tend Kenya gotiko mar Azimio la Umoja Raila Odinga. Mimi ni kuwauliza kwa heshima kuu kwa sababu kura ni ya kila mwananchi. Mimi sijui kulazimisha mtu, mimi najua kuomba. Ya? Na waomba kwa heshima. Tuunge huyu mzee mkono na tutembee na yeye kwa njia ya amani. Mtakubali hivyo? Nataka kuona kwa mikono ni wangapi wanasema ya kwamba Kenyatta bende notiyo kod thuolono mar lero kaka moko kuom jotend Kenya Kwanza nodonjore e mibadhi wach ma omiyo nyaka koro jo Kenya ne kaka giyiero jotelo makare chieng' tich ariyo mabiro. Inafika wakati unasema hii hata kama tulikuwa tumekubaliana ati tutabadilishana pale mbele, hapa hakuna kitu tutabadilishana kwa sababu tutafika pale mwisho hata gari yenyewe itakuwa na chassis peke yake, kuna gari ya hata ya kupatiana. Sijui kama mnanielewa jameni. Jotelo mawuok Kisii kod Nyamira mane oyuoro e romono oyie mar siro Raila Odinga kendo jiwo jopiny owuok karom gi chieng' yiero. You told us, Your Excellency, in fact, after the event of 9th March 2018, which has given birth to Azimio la Umoja, you have given us direction on who to support as our presidential candidate. I want to assure you, Your Excellency, that the Jubilee Party, together with our coalition partners in the Azimio family, are working together to ensure that we mobilize our communities. We thank you very much as Kisiis. We wish you the best, and may God be with you and your family. I have had a front row seat in your administration and witnessed firsthand, and as I tell our people, even in our meetings, I know and I can speak to it accurately. You actually love our people and you have a soft spot for our people. Gikone, jopiny e alap mar Gusii bende nobedo kod mor mar winjo twak mar ker. Lakini sisi wote tumekubaliana ya kwamba kiti ile ya mbele ni ya nani? Si ni kweli? Mimi nawaomba hawa sio watu ambaye hawaelewi. Waelewe nikihesabu siku zimebaki 4, 5. Tayari hii watu wameamua. Jotelo mane oloso kawuono bende omedo kwayo siasa mar kwe e kinde makoro odong' mana ndalo abich to Kenya dhi e yiero. Unapoondoka ofisini, ile kitu ambayo kilifanyika 2007 usikubali chini ya macho yako kufanyika. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya koro medo lombo johera magi e gwenge mag Imbo ma Kenya ka odong' ndalo manok to ibago yiero. Odinga jalupne Martha Karua ne otelo ni kweth mar Azimio e manyo ombulu e gwenge mariwo Busia, Teso kod Kakamega. Odinga gilange ne okoni jodak kik gidong' chien e loso sirkal mabiro donje telo. Kanyo bende nonyiso geno mar yombo e yiero. Usikae karibu na moshi. Hakuna moshi inaguza wewe,
mnaenda pale, sahili wanafungua mko pale. Mnakaa pale, wazee wakija mnawasaidia na kina mama wapige kura warudi nyumbani. Lakini nyinyi vijana mnakaa pale mpaka jioni. Wanafunga mko pale. Wanahesabu mko pale. Mpaka watangaze ushindi, sio? Sisi tunasema leo Kakamega na Mlembe Nation kwa ujumla tunafanya declaration, tumeweka kufuli ya azimio hapa Kakamega. Tarehe 9 musilale hata kidogo. Tutapiga kura kwa baba na mama. Jumamosi, Jumapili, Jumatatu na Jumanne wafanyikazi wasiende kazini. Mimi nawauliza Mlembe Nation, let us rescue our country. And the rescue team ni team Azimio. Tukuokoe utoke kwa njaa. Kweth mar Kenya Kwanza kotel ne gi jalar kom tend piny Kenya gi otiko mar UDA men Dr. William Ruto notimo limbe masawa mar Kenya kama no medo jiwo oganda ma kaunti no mondo bi ogone gi ombulu e yiero mabiro. Ruto ramo ni gin kaka jo Kenya Kwanza gibiro neno ni oganda jo Kenya goyo ombulu gi kwe kendo neno ni piny Kenya obedo gi kwe kata bang' yiero. Seche ma josiasa ni etielo mogik ma serombulu ka yiero bende koro kawo machiegni, kweth mar Kenya Kwanza nogo tache kaunti ma Kirinyaga. Jalup jatend piny Kenya William Ruto nosingo dhi mbele gi tich mane gichako gi jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kata bedo ni pogruok osebedo e kindgi. Mimi nataka niwaambie ile kazi Uhuru Kenyatta na mimi tulianzisha ya kuunganisha Kenya kwa kuweka watu wote kwa amani, hiyo kazi mimi William Ruto nitaipeleka mbele, na hawa watu wachache hawawezi kufaulu kuturudisha nyuma mahali ambapo tumetoka. Ruto ko jalup no Rigathi Gachagua nyono piny motegno ni ombulu mawang'ni ibiro go yor kwe kendo ok gibiye mondo tulo muoji e pacho ka nikech wach yiero. You will not succeed in dividing the people of Kenya. You will not succeed in inciting the people of Kenya against one another. The Kikuyus and the Kalejins in Rift Valley are brothers and sisters. And all of them are under William Samoei Ruto na ndio wanapiga kura. Kweth mar Kenya Kwanza lieko ne piny owacho tiyo marach gi ruodhi mag kor gwenge e chwalo ajenda moko mag jochung' ka koro gisomo jotije piny owacho mondo we donjore wechego mag siasa. The future of this country is William Ruto. Nyinyi machifu mjipange na kesho, mjipange na rais anakuja na serikali inakuja. Wasiitikie kutumiwa na watu ambao muhula wao imekwisha. Wasiitikie kutumiwa kwa maneno ya kura. Ruto nyiso yie ma en go mar kawo loch ma pacho ka tok yiero maduong' ka bende omedo sombo jodak ma Kirinyaga mondo obi oriwe lwedo e yiero no ni mar en ema en kod agenda manyalo chwalo piny Kenya mbele. Kenya is greater than any politician. Kenya is greater than any political party, and we want an election that is free, fair, transparent, and that is peaceful. Kiongozi tunayomchagua tarehe 5 Jumanne hii inakuja atakuwa William Lydia Ramogi TV. Mzai, ndio umepangaje tarehe 9 mwezi wa 8? Hujui ni holiday? Ala, leo tarehe 8. Starehe. Aje sasa mzai. Sikiza, tarehe 9 mwezi wa 8 asubuhi na mapema ni kupigia baba the 5th kura. Kabisa. Universal healthcare. Si kila mtu apate health. Kabisa. Hadi mabibi wako 5. Hawacha utani. Basi itabidi tutoke mapema. Mimi nakwambia kupiga kura ni papa. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama yeye aliyejuzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are.
Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Historia ya siasa za taifa la Kenya haziwezi kukamilika bila ya kutajwa kwa jina la kiongozi huyu jasiri, mzalendo, muadilifu na muaminifu, Raila Amolo Odinga. People of Kenya have said that they want to see a change. Ni wakati wa mwamko mpya, wakati wa Kenya kuwafikia azimio la kuwa na pesa mfukoni, wakati wa kupata baba care, kupata kazi kwa wote, uchumi kwa kina mama, kupata elimu ya bure hadi chuo kikuu, na ni wakati wa kufukuza njaa kwa kuimarisha uzalishaji chakula, upatikanaji wa maji na ajira kwa vijana. We are going not only to assemble but also to manufacture primary products here. We are going to manufacture electronic products here. Haya yote yanawezekana naye Raila Amolo Odinga, kiongozi mwenye azma, msimamo wa kuunganisha Kenya pamoja. Kwa hakika inawezekana. Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi. Betre mar piny Amerika e pacho kaendi koro lero ni gionge kod paro marach gi gwenge ma Kisumu ewi milome manye gigolo mar jiwo jopinygi ni obed motang' gi gwenge ma Kisumu e kinde ni mayiero dhi mbele. Betre no wacho ni mano mana milome mana kaka mamoko magichiwo ne jopinygi e kinde yiero, ka bende girango kaka chenro mar yiero kidek kelo mutni kod kende ma nyalo rocho koda ka chenro mar wuoth ne jopinygi madwani ochope paw ndeke. Kamano ok nyis ni Kisumu biro bedo kod lweny kata matin. To gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o ne oseloso bende kawacho ni Kisumu ni kod kwe. Anwaji Kisumu en kama okwe kendo ji oherore kendo ji oikre nyago kura duochiko maonge wasiwasi moro. Kisumu kama njo bede gi bura maduong' mar piny mangima ni Africa City Summit ma ji nobiro ka 11,000 mo bet Kisumu ka moajo moko be nodong' kuom wik achiel ka pod gibaya Kisumu ka. Jomoko be wacho ni gibiro duogo. Omiyo nyiso jo Kenya duto kata joluo duto kamoro amora gintie ni wach ma Kisumu ni en kama okwe kendo kama dwaro ni wago kura maber. Nyaka nyis piny mangima ko kamano Amerika nyalo nyisowa, jambetre ma Amerika nyalo nyisowa gimomiyo notimo kamano. Nyalo bet ni nitie gimoro mong'e ma wan ka wakia. Mondo nyiswa wane kaka wanyalo correct gima kamano. Wane ma wan ka, wane marito jopiny, omiyo ka nitie gimoro ma nyalo tungo kwe ma Kisumu, to ber ko nyisowa moloyo koketi aketa kalatas ni wasome ka jomoko, to wane monego wang'e mondo walos turwa kik bed gi matata moro. Aya mane kama wawe chenro mar wang'icho ilo nenre kendo saa 3 chenro mar oimore. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakachi neno Ombija taya nyakwar guoko cha pesa wadere saa 3. Tarehe 6 Agosti, barabara zote zitaelekea Kasarani. Vijana mko tayari? Kutakuwa na shamra, vigelegele.
na hotuba moto moto. Ni mkutano mkubwa zaidi wa Azimio la Umoja. Njooni tujumuike na Mheshimiwa Raila Odinga, Martha Karua na vigogo wote wa Azimio kuanzia saa 4 asubuhi. Njooni tukamilishe kampeni zetu in style. Fikeni nyote tumbariki Baba na Martha. Leo ni leo. Greetings, my fellow Kenyans. On Tuesday, the 9th of August, we are going to come out and exercise our democratic rights to elect